Arwakini machiegni nyakwara moge jwange chenro makawuono ni mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kendo miriekni kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono ka wachako chenro mar ohala gi mwandu, wadarango ohalano mano mar rieyo fuonni manya bedo mar gym. Ka en sigand Said Wasonga. Said Wasonga osebedo katimo tijni kuom kinde, to ma luwore gi tich mare mohero timo, mowacho ni nen mar miel. Miela omiyo sani koro oyawo kama oganda nyalo chopo, joma chuo kod nyidendi, giduto mar rieyo fuonni magi. Ohala mar gym inya chake yo machal nade? Mor mare mantiere kar kae, kachiel koda ka gigo maponono bende okale manya chalo kaka midhiero kod achiedh nade mopogore opogore. Ne obet piny kod Said Wasonga kendo miyowa sigande mar ohala e chenro ni mar ohala gi mwandu. Kora ilunga ni Said Wasonga to anja Kisumu kae. Yes, kae matime ohala. Eno ohala mane? Atimo ohala mar gero del gi wellness in general. Yes. Ohala nachako nayawe 2019, that is November, just before Corona. Because now then Corona happened, then chakalore kendo. Yeah, but officially now 2019 November. Gimano inspire mwana chakwala ni nena duaro kuom Kisumu. Kecha nofanya ni the lifestyle ma Kisumu odak sani. Kanangi around, of course nitiri gyms mamoko, lakini jine duaro negi lack ile fun, the fun bit of it, the fun bit of the fitness journey. Koro that fun, emane koro no inspired. Initially I'm a dancer. So from dancing, we used to do a lot of fun activities. So now you can allocate into fitness. Yeah. But inspiration work from the lack of that creating a fun environment in fitness. Kaka timu pogreni will include some activities which involve outdoors activities, where one gives aqua fitness, one gives fitness events, one gives dance events, and also we also incorporate team network for the entire community. Okay, so kum ngata madinjo story ni. Wala nikana chake naonge plan because initially I was employed somewhere, but then I wanted to do something more in dance because dance was not embraced in our community. Kora nachaka as a dance studio, dance studio. So from that studio, most people when you embrace mostly in Jomamine. Jomamine man embrace dance. Koro kano dimbelege dance, and I used to do my taste in a small space. Koro Jomamine no biro embrace. Then badai koka joma chuo ko donjo to chako peni kalika na mar Jomamine lilo. Koro mano nani okay. Koro pesa machako matin ge chak machako manyo do machine. I kaw equipment moro matin aket kacha. Koro nena gimoro man develop mos kapoko bedo into gym. Mokwongo challenge mano chwada mokwongo, first challenge en kane Corona obiro. Koro kane Corona obiro no chuno nyaka koro aloro ala. Koro kana selore joga mang'eny no dar. Gidhi manyo kuonde moko mag nyaendelea gi zoezi. Koro no kawa gimoro Corona obiro 2020 ya talore alore for some almost 6 to 7 months. Almost, just let me say almost a year. Because 2021 ema koro nachako duo kendo mos. Koro mano no be a challenge mang'eny kabisa because now I was depending on the business to at least earn a living. Yeah, koro after that one kaka na duogo mos. Achaka manyo space more. Get koro space mane antirecha because it was not operating.
nochuno mondo wuon kanyo o ming'ato. Koro nochuno mondo chaka ya amany kamoro kendo. Koro manyo space Kisumu ka ok yot. Like rent na kunga too crazy kila mahali in our Kisumu area. Koro naduogo kasa chaka manyo space matin kasa ido space ni machako ya go kendo. King around ibona no kan angi jomoko ma timonegi employment as a raise jomoko be madonge teach koro it help also to support other people. And then motivation manya wachoni kendo is from being a dancer. Unaona like dance ni kitu dipoko embrace dance. Koro kana ni I am a dancer and I have this kadok back kangyo kana dak chien kocha. It's my motivation because I don't want to go back. Ogana dok chien kocha catch dancing alone was not sustainable in Kisumu. Onge ngamane nyalo mi teach mar miel mona chuli pesa makama. Because that's a motivation. Kesho kada dok chien. Kora ena na tio pile knowing that I have to get better. Yeah, so hard work and support from my team members motivate sana. Yeah. But kwa dok chien kum challenges. One of them manya wachone podi kata keko. Kakudonyo ka neno kaka space ni wrong. Space and space Martin sana mabe jogo saying and finance ma nyachina accumulate to expand this space at the moment is not easy. Plus getting loans from the banks pia si rahisi, ni ngumu sana. So kuna financial challenges, kuna space na kuna high demands pia, because unajua watu kaji sikawini this direction miterowai, because they have demands. They take you as someone who is leading them, so they have wakona demands zao gengi demands ge. Kwa demands go ido samoro ko kido ne kine biashara ukifanya gikmoko manyien is learning every day mabiro. Yeah, lesson must learn is patient, bedoma humble, and then as a learn biashara duaro kinda biashara can ubiro challenge geto or challenge ko kenya tackle them in a mature way. It can end up to take you down. Koro yana kinda no must learn from the matter of biashara, because I also live napenda sana kuuliza maswali from the people wenye walikuwa mbele yangu. So I will go to a certain gym, niulize how do you operate? Isete monade chakre chako wala ni. Koro tips magimi yago akawachiel tamedo gimira mbika mangeyo tapushilo. Ohala sani asebedo gi mindset mar timo ohala mamoko, because anywacheni my ena a starting journey, but I'm so much into wellness. Konyo Uganda, konyo jomadoro konyo work, because in any wellness and more huge. Koro is learning every day. The more I learn, the more I get more knowledge to do other businesses. Like now, kasa no team of fitness, to make sure ni Jomabiro side fitness, we give them the confidence they want. I mean, we try and embrace their beauty. So katagi mag beauty products very soon about the entire thing. Yes, koro ohala ngeny, anan boran gi chuny mar kinda. Gimanya advice manya ngato en niya. Ohala kitimo kikitime e mar dwaro pesa. Kiket pesa first. Mokwongo nego bene e build your passion. Kese build passion, then you have to trust yourself with what you want to do, because kokitimo kamano challenges tiere every business, but how are you going to tackle them and then matter sana. Yeah, koro ngatamada chako hala mar gym aranya kida chake put in the work
and challenges, dua tu challenges ziko na zikuange tu hivi challenges ziko which need a sober mind to solve. Otherwise mwenye anataka kuanza biashara umekaribishwa kwa fitness world. Yeah. Jomada chopo side fitness 1 Kibuye opposite highway school. Machiegni gi has petrol station Kibuye. Kichopa highway school kanya kuna side fitness kibango maduo monde kine side fitness center kanya mwantie. To namba na mari simo N nono abirio nono adek achiel angwen adeko chiko aboro ochiko. To benya de Facebook kila di Facebook tebo ida kaka side fit prints one gi page side fitness, then kida yuda kata mana Instagram ibo yuda kaka Said_Zumba. Gisigand Said Wasonga Nyakuramoge Juang mane makelo wa yue wa mokwongo cheno ni mar Ohala gi Mwandu. Chikidhi mabor ni mar tok yue ni aduogo ka kod ja ohala mar juma ikete manaka. Dhako muol ka donjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. En jangolo kendo jawer manokelo mor kod puonj mathoth e kit wende mane giwero mag benga e buo band mar Mazadijo. Achiel kuom wa band ka onge manokendo nyagim. Ni MTC mar Homa Bay noketo iluongo no Teo. Ne keto special Teo margi magi pingo go wendno. E gwenge mag Seme Kobita wagoyo mbaka kod Nyango Taf. Ani koro chopo ni nyaka wadogi e pacho. Walose dala kaka yawa bendo seloso. Kendo miyo wasigande mar thum mamit to lit. Sama nago thum Kisumu to nanwango tuo mar stroke. Stroke nogoya kan Kisumu town. Yamu yan gi ludhani. Ng'e jothumbewa kik bai tich abich ni kochakore okinyi saa 2 to wanwe ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Sanjo here gi chunyete. Kore nango momiya nadonje kindgi. Biro chuna nadhi mabor ahinya kodgi. Nyathina winjo maber kirwakri kawuono arus kendo. An gadier ni pari bendo ndisore. Timbene beyo to en omuol. Ahere. Pari, to karango motimre? Ang'o momiyo ni wuoyo kama inte gima rach kodi? Onge gima timre. Adani wuok kae tinyis jogo te ni an atamra nokatim arus. Atamra an ok abi timo arus. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyithindo, wachopo e kinde nyasi. To rogo
mar nyithindo kelo ni mor, tuke kod gik moko miwuoro kinde duto mar higa. Wan gi sigendni mabeyo. Jo sigana ganwe. Tuke mamit kod welo makende. Tablets checks. The internet checks. Kikibari ne chenro mora mora mar rogo mar nyithindo. Chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Jwang' e chenro mar ohala gi mwandu kendo en mor mara ni pod ikete kar kae chenro ni arne wachaki nyaka sani. Kawuono nyakwara Ramogi Jwang' ka wachako chenro mar ohala gi mwandu kar ja ohala mar juma kae wamenyo sigand Georgian Adhiambo Otieno matimo ohala kar dak ma Nyalenda e kaunti ma Kisumu, ma en ohala mar tweng'o. To tweng'o yo machal nade en gi jogo mondiko kar kae kachiel kod ka jogo makonye. To kawuono bende omenyono sigande mopondo motenore kod konyo jogo matimo ohala kata jogo bende mantiere kar dak ma Kisumu kod alwora mare. En ohala manochako yo machal nade, to mae siso yudo kanye mar dhi mbele kode. Georgian Adhiambo Otieno e ja ohalawa mar juma. Ginyinga ironga Georgian Adhiambo Otieno. Georgian en nyar Nyakach Kabodo. Malisa Nakacha. To Georgian en jaohala Kisumu ka kendo atimo gik mopogore. Mokwongo atimo gimiluongo ni fashion and design. Atwang'o gik machalo kaka gige arus, suit, lewni mag joma mine. Atwang'o uniforms kaka inyalo neno ka. Atwang'o uniforms chakre tracksuit, jumpers, sweater. Wachweyo sweater michweyo ni. Kendo watimo gik machalo interior kanyo endo watimo curtains, kendo watimo mosquito net. To gi loso yot maber kabisa. Mano kore tich momiyo an Kisumu kaendi. Clefas tijni asetimo kuom higni koro malaro mae hika mar 4 e design kaendi. To hika mar 4 gima ne omiyo abedo gi lek mar timo gini, chutho ne okan ja fashion and design kendo naonge gine pacha. To nogiko kang' ma na abedo kan gi ilongo nade, abedo kan gi paro mar timo gik moko machalo mag lwedo. Samoro kata kirwakri to ineno ka inyalo change, inya twist kit kaka irwakri, to ng'ato wacho ni ineno maber. To gima natimo e college makata jok mane wantiere go e college koneno to nyalo penjore ahinya gima timo e fashion. Anatimo medical lab. Mane kuma nasome, to gima timo ni to it's out of passion. Or I'm just passionate about it. Actually, ohala ni kana chako Cleophas, ohala ni nachako gi pesa matin. Ma chutho en motivation ne joma ng'eny. Ohala ni nachako gi siling 30,000. 30,000 ka nachako to nokachake duka ka. Nachake duka bathe kamoro ka, but mana e location achiel ma wantiere ni Quickmart ma Nyalenda kae. Kane achake kacha to ne achulo duka siling 5,000.
to 5,000 ni kana chule to bang' kinde matin to governor noneno ni kanyo ok ber mondo stonde go nobedi to governor nogolo wa stonde go kaito ema bede gi paro ni koro to nega dhi kama chielo tema paro na bie e duka makoro wantiere kaendi ni to nyaka na bed kaendi asebedo gi dongruok mang'eny 10,000 mane an godo no timo na gik mang'eny nikech 20,000 to na we rent ne wachulo 1 month deposit 1 month rent to gi 3 months deposit which was 20,000 koro 10,000 mano e working capital mana chako godo koro pesa kik ng'ato ne ni pesa matin ichaka gi gima in godo no tilame Nyasaye to Nyasaye teloni. Okay, anyalo wacho ni gima ng'ato nigi passion kod gima ng'ato nigi passion kuome opogore gi gima isomo. Ineno ka ndalo ma ng'ato pod en youth pod odhi e college to inyalo yudo ka imi advice mang'eny kata gi jonyuolwa. Inyalo wacho ni baba na wacho ni atim gini kata mama na dwaro na tim gini. Koro adier kos mana timo nen suggestion be mar baba na. To bang'e kana tieko to realize ni kare nan more passionate gige madhi e designs gi. Koro bang' bedo gi passion ni nasome through internet. Mane manyalo nyisi the power of internet through internet. Koro bedo gi e YouTube tang'iyo tadhi mbele asebedo ka an gi lokruok mang'eny nikech en somo ma continuous. Yes, challenges to nitiere Ohala samoro inyalo bedo gi ng'ato nyalo mi tich maduong' tiyudo ka samoro kiringi dhi koni tinyisi ni pesa no ginyal mi kidhi e bank koni. Koro samoro mano bedo a challenge ne wan jo Ohala. Iyudo ka samoro pesa ma idwaro kata ma onego winjre ni bed go e tim tich moro bedo matek mondo mi yude kaluwore gi time be mumi. Koro yudo ka samoro inyalo weyo tich moro maber mane nyalo konyi nikech ok iyudo samoro pesa no e wang' sa. Samoro kaka mar wach pesa no to iwacho ni Nyasaye biro miya moro. Koro inyalo weyo tijno bai to iyudo tich machielo mabe koro imedo godo sudo kaka piny dhi. Challenges ng'eny samoro intiere gi challenges mag pesa, samoro challenges mar business samoro nigi dok piny. To samoro nyaka ibed gi ka inyalo yudo kaka ichulo jok ma itiyo godo nikech tijni kaka en tich maduong' ma en company ma antiere gi jok ma watiyo godo ma be tegemea tijni. Chutho Ohala osebedo kaka msingi maduong' e kit ngimana. Ohala ni osebedo ka konya e yore mopogore nikech thothne nyading'eny ibiro Ohala to samoro ibedo surprised. Iwinjo samoro kata pesa moro no kichano tipo kiyudo pesa moro maber dichiel maka ikompea kata gi weche mag tich kocha ten giminyalo kata tiyo kata mana samoro iga kinyalo yudo kit pesa inano. To kendo Ohala ni osekonyo ji mang'eny kaweyo kata gi an kenda chutho kaka wan designers makaindi yudo ka we train youths ma samoro ok nyal youths mok nyal gi wa train gi for free. To nitiere jok moko mabe are passionate gidwaro ni mondo giyud puonj machalo kamaendi magwe wachajo mana pesa moro matin mana mar materials. Chutho gisekonyore kendo nitiere a number ji mang'eny ma nyalo attest to this ma osewuok kuom Gigi Designs ka masani endi gin ji kendo oyawo kuondegi kuma gintiere. Asepuonjo so far nyithindo malaro 30 e duka ka. Nyithindo malaro 30 ma gin
nitie mose ya kuondegi kendo nitie moko mabe ondik kuonde mamoko kendo nitie mabe wandiko ka ma watiyo godo kaendi. Koro Gigi Design osebedo ka konyo nyaka community eyo machalo kamano endo. Kendo machielo wasebedo ka waloso reusable pads kuom materials machalo mag fleece jackets gi ankara. Koro kwaseloso to wamiyo gi schools kendo nyithindo ma ok nyalo yudo kaka tiyo gi pads go. Gin pads ma very comfortable kendo giber gitiyo godo, iyudo ka ginyalo tiyo godo kata mana pads ma within a year. Koro nyathi ok bed gi shida mar pesa mar pads. Mano naneno ka atimo kamano ne community to kata in be Nyasaye gwedhi. Lesson maselan gin lessons mang'eny kabisa. To ma aselan mosemiyo achopo kama chalo kama en ni ja ohala mora mora kik bed ni rito pesa mang'eny monde ko chak godo gimoro. Gigi matin ma ng'ato yudo no, an kaka nyarotieno anyalo wacho ni chaka gi matin miyudo no Nyasaye gwedhi. To matin miyudo no, lesson machaka lan kendo, matin miyudo no, bed gi attitude mar kano pesa moro. Kik ibed ng'ama onge pesa sate. Ibedo ng'at moro mabedo jakeno, matin miyudo no ipogo, iwacho ni ma dhine rent, ma dhine jok matiyogo, ma dhine, ibedo ng'at ma is well organized and well planned. Koro kisebedo ng'ama en well planned gi organized, tibo yudo ka kata part ni mar savings di malo. Iketo savings ni to wibe kik wil gi Nyasaye. 10% mar Nyasaye very important. Kikaw mar Nyasaye iketo ne, ikaw mar jotich iketo kanyo, ikaw mar rent iketo kanyo. Koro ok interfere with these things. Ibo yudo ka kamora mora dongo. Then Nyasaye bro dhi to gwedho tich lweti. Nyading'eny ji penjore ni yawa. Gigi ni to ng'ama miyo support. Ena bedo ng'at moro manyalo save, to ibedo ng'at moro maelewa kaka ipango gikeni, then gikeni dhia maber. Mae ohala kendo tich mar fashion design en tich maber. Personally osekonya, en tich maber ma I'll advise ng'ata man gi passion mar design mondo okaw gino ma serious, nikech en gimoro mabiro gi gweth. En gimoro mabiro gi gweth. Koro en ohala maber ma aburo yiere e kind ohala te seche te. Namba na mar simu ibro yuda 0710184503. Antiere directly opposite Quickmart Nyalenda, Kisumu. Wantiere gi our new branch Garissa Lodge. From right from United where is that? Right from United Mall or Nairobi Aviation. Right from Nairobi Aviation, the first door, you will get us over there. Nyagwara moga jwang gino mane gi chakruok mar nyaka bed kod giko mare, kendo mane momiyo kawuono channel ni mar Ohala gi Mwandu wachopo e giko mare. En geno mara ni sigana mwawinjo kawuono mar Said Wasonga kod Georgian Adhiambo. Ojiwi ni ohala ni gino manyalore kendo nyalo chake kamoro moro ma intiere gi matin ma intiere godo. Nyaka juma manyien chieng' tich ang'wen kwa kelo ni ohala machielo e channel mar Ohala gi Mwandu kwa miriek ni mopogore opogore kaka nyalo chako gi kendo tayo gi yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Ohala gi Mwandu, donje viewsasa.com.